Majegni 19 ma oyud ka onegi e gweng' ma Banana e kaunti ma Kiambu. I therefore notify this House of the resignation pursuant to the provision of Standing Order number 14A3 and declare the office of the Speaker vacant. Penjo koro medore ni ang'o mane okelo paro mar dwaro thicho oko Speaker ma Homa Bay Julius Gaya magikone to gwe tao. The taste of life is here. My friends and I actually think it's better than butter. Perfectly salted. It's better than butter. Onja margarine from Pwani Oil. Better than butter. Nakoromogi Wilson Ochuka en jaloko mara odhiambo magawune weche manyien mag duol. Bende tudri kode namba 3 ma namba maro mar SMS. Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya ka XN @Ramogi TV KE. Machigni nyinga en George Bati. Rawera moro ma jahigni 25 nyowito ngimane odhiambo manyoro e chiro ma Garissa manitiere boma ma Kisumu bang' jawala wadgi goye gi adhong' bang' winyruok bedo e wi omenda maromo $200 kende. Komanda mar obila ma Kisumu Central oyango wachni kolero ni yawuoyigo ne laro $200 mane giyudo bang' uso wuoch moko mag boots ne customer moro. Jopiny nopodho kuom rawerano gi gocho gino manochuno obila mondo chop miorese. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. En midhiero mano timore odhiambo manyoro e chiro ma Garissa e boma ma Kisumu e kind rawere ariyo ma johala bang' gwandruok e wi ohand $200 mane giyudo bang' uso ne customer. Gwandruok mano okelo tho mar rawera ma jahigni 25. Ne gigo biashara moro godhiambo to biashara ne ok gielewana maber. Koro ka nabiro na wuotho along the street to boy ni oromo koda to aromo gi ng'ama ne omiyo biashara ni wuoyi mothon. Koro gichako yware stoch pesa. Koro stoch pesa ni ka giyware ema boy ni ogielewana mafain tema boy ni ogo wadi nguma achiel kende temo collapse. Okelna wach ni ng'ato achiel miluongo no Toy ogo kijana miluongo ni Oscar. Adhonga achiel matek. Ma Oscar remo wuok e ite. Wachore ni rawerano nowito ngimane kaluwore gi hinyruok marach manoyudo e wiye mana thuolo machuok bang' ka nochop kode kar thieth e kinde mane girito mondo mirang kadi mare mar thieth. Pod ne delay mar kade mantiere. Temo breathe, koro nochako breathe ma different. Koro breathe mogik to kowuoyo. Koro no sweat, then sweat no stop, then olinga. Koro zego anakia no to. Koro ka dakteje ga deng'i to yudo ka en ng'ama osadhi. Jopiny mano opongi ich wang' nyopodho kuom rawera mano onekono gi goch gino mano ochuno obila chopo mondo mi orese. To ino ba yudo ka kijendo oserodho. Mo ogur ka Yesu kama elo. Mana paro kata ne to ini be yawagi onego. Koro ka dhi bute mos ne okaeto yie pod gwecho oyweyo. Ayara katino polisi pore kanyo gi squad marabet. Ne watomo ng'weche ndi. Kata ana adhi manyumora me ward. Johala ma Garissa wacho ni jalno en jendeke kendo osebedo wich bar ne johala makanyo kata mane kinde mokalo ne osemake ma oteri ka obila. En kijana mosemiyo washida Garissa lojka. Anda paro ni koro mae nyo bedo giko mar mondo bed leso ne wan. Nyathi mane koro nikoni to wasebedo kode gi problems mang'eny. Oyaro lweny to poko chopo kama ochopo ino. Nyaka yale ofisa poko ka 1 month. Gijo wete gi magiloko go around about waka makachicha. Osebedo gi CV marach ka okwadwa riambo. Ocha yale mana kane gigomba na gijo wete gi magiloko kacha magidhi ka police. Ma police nondiko barua mobiro ofisa kacha. Giko kwe kin johala go kaka yor neno ne gitimo hala gi kwe ka bende gidwaro mondo milu chik gi jagono kaka yor geng'o midhiero makamano e kinde mabiro. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Koromogi wamedo kwayo mondo winjruok obedie e kind jogo ma tiyo kamoro achiel kata koponi nitiere gimoro moriwo oganda ahinya motenore kod weche mag pesa nikech omenda joma thoth koni no ndhogo ruoth omiyo nyalo kelo pogruok mathoth to
tho ka jobedo gi horuok ma winjruok obetie tinyalo geng' masiche machal kod ma otimore e gwenge ma Kisumu. Ka wawere kod mago, pod wane mondo tine kod weche mag tho kama oyudo ni ringre nyadendi moro ma jahigni 19 oyud ka owiti e puoth rabolo e gwenge mag Banana e kar chung' od bura ma Kiamba e kaunti ma Kiambu. Familia mar nyadendi Sharon Atieno mawuok Awendo, Migori obedo kod buok e wi masirano kendo koro gidwaro ratiro. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, nek mar joma mine osemedore ahinya e pacho ka e jumbe manok mokalo. Ma e kama nyokwanye ringre Sharon Atieno ma jahigni 19. Sharon wachore ni ne owuok Otieno mar tich Ang'wen juma mokalo to ne ok oduogo. Akasema natoka kiasi narudi. Unaona, mimi nikamwambia okay but usikawie. That day Thursday night, yeah, she left hivyo. Na like yeah, akatoka hivyo like sasa mimi nikamngoja. Unaona, kumngoja like mimi nilikuwa na watch movie at that particular moment. Nilikuwa na watch movie because it was so cold out there. You know, like it's been raining in the past few days hivyo. So nikamngoja like time like niliona like after 1.5 hours msichana hajarudi. Charlotte Vidembu maeno siep Sharon olero ni tok koso duogo ot ne otemo manyo Sharon e yor simu kendo oro ne ote machuok. Kata kamano noko yudo duoko mora. Wach mano miye luoro. That's when even nilichukua phone yangu and I texted her, hey uko wapi? I thought unge take too long. Hey uliniambia unarudi sasa uko wapi? Hakujibu. Nikatuma tena text hakureply hivyo. That's when nikasema nikameka a conclusion maybe ana SMS hivyo za kureply back. That's when call. I called the number, alikuwa off. So I kept on trying to call. Akiangalia call logs zangu, I tried to call severally by the way. Tokma Vidembu nyodhi nyaka ete sendo bila makaruri kama nochiwe report mar lal mar Sharon. E kindego obila notere nyaka e apisi mag apisas mag okwach kich. Wuon Sharon lero ni nyoyudo ote kowuok kuom obila mondo bi ofweny kapo nono ringre manyoyudi e gwenge ma Banana e kar chung' od bura ma Kiamba ne nyalo bedo mar Sharon. Chal mar ringre no owacho ni ne obwoge ahinya mar ni nonege e yo makoch. Ana wuon noluonga chieng' Saturday gokinyi kod police DCI ma Jokaruri. Nabiro mondo mi a confirm. Ka nabiro na wuo gi polise modhi nyake mochari ma confirm ni monindo no en Sharon Atieno. Kendo kaka nong'ade ng'at malich. To kaka nene Sharon noni kamoro to tinge mowite kama antiere ne. E kind mier mwakani. Ka en dala, kon kinge bathe kon tie dala, bathe kon tie dala. To kendo ka entie wang'ayo ma plor ng'ato. E kind mier ji ma ji odake. Kaluore gi obila, ringre Sharon nyoyudi ka obar lokro mare kendo chuo iye kachiel gi hinyruok mamoko e lwetene. We found that the deceased had been slit on the throat and a stamp wound in the stomach and some bruises on the hands, both hands. So the crime scene was processed and the body moved to City Mortuary awaiting autopsy. Wuon Sharon owacho ni en gi yie ni gima kama osetimore ka kwayo mare maduong' en mondo keto kenge makare manyalo konyo tieko nek mar joma mine. Nyathi manyako ong'item ng'iyane kata kubena nosiepne ong'e ni mano ng'ama nade. Nyathi ma wuoyi bende ong'e ng'ama wuotho kata kodak kamoro ong'e osiepene mowuotho godo nikech gima luwore sani ni tho bedo mang'eny kod nyithindo matindo. Koro an gima nyalo wacho ni jonyuol ni walamuru nyithindo Nyasaye ka giwuotho kama gintiere Nyasaye mondo oritgi. Thogni obedo mang'eny. Nairobi ka sani thogni ng'eny ahinya to panen Kenya te. Nek mar joma mine osemedore ahinya e jumbe mokalo pachoka kendo riwruoge makedo ni ratich oganda koro kwayo mondo sirikal odonjre kendo neno ni achije matimo timbe makochgi omaki kendo chwal e nyim doho. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Mosne familia ma owito nyathigi ma pod tin e yo machalo kod mano. Jal moro ma jahigni 26 obeto jaode ma kod ojalo ma onego e gwenge mag Iravari e kar chung' od bura ma Mbere South ka nyithinde ma jahigni 9 kaachiel kod 5 ne neno. Jenesi ofundi ma wachore ni osebedo kod tuo mar obwongo kuom kinde machuok bang' ne wito hande. Iwacho ni nonego jaode Gladys Athara kar kogwen kendo tong'o jatije manitiere kar thieth gi sani bang' bedo kod gwandruok.
Mwendo kama wa saa 12 hivi tulisikia nduru kutoka kwa watoto. Arabu ndio kwa hapo chini kwa shamba akaona video akilishana yule mfanyakazi wake wa nyumbani. Arabu kitambo tukapanda juu, kupanda kwake tukakuta ameua bibi yake kwa kukatakata na panga. Uhusiano wa fundi wana kijiji haukuwa mbaya na alikuwa mtu mzuri kwa jamii. Hata wakati wa siasa alikuwa bodyguard wa mheshimiwa wa Mbeere South. Lakini miezi 2 iliyopita alipata mgonjwa kidogo, kama alikuwa tangu kutoka na wazimu, ndio akashikwa akapelekwa hospitali. Alipotoka hospitali akarudi hapa nyumbani, akaacha kazi yake ya miraa na akawa hapa nyumbani na bila shinda yote. Alikata bibi yake mfanyikazi. Mimi na sijamuona hata kwa sasa mfanyikazi, ndio amepelekwa hospitali, lakini nasikia amekata mkono na shingo na vindole. Ripoti kwa maafisa wa polisi wakati alikuwa na visanga sapangi, nikapiga kwa chief na hakuna hatua yoyote alichukua. Kawe record mote record weche magarite nyakura mugikoro wa the county ma Homa Bay. Speaker marod bura mar county ma Homa Bay Julius Gaya ogwetao kaudong seche mano kende to MCS pedho twak kata paro mar teche oko ya PC odichieng' makawuono. Kaka jafwambo marwa e county ma Homa Bay Alia Beach lero MCS 53 kuom MCS 54 mag od bura mar county ma Homa Bay ne oseketo kokgi paro mar techo oko Gaya e apisi. Julius Odhiambo Gaya ne oyier kaka spika od bura mar county ma Homa Bay tarik 21 dwe mar 9 2022 kendo osebedo komno kuom thuolo mar higni 2 sani. Odiochieng' ma kawuono Gaya ne okawo okang' mar gwetao kendo weyo le mondo bang' ndiko ne karan ma kojolo od bura no Huntington Day mana seche machuok motelo ne chenro mane MCS nego mar thiche oke apisi. Kamoko kuom MCS mabe ne ok dwa ni waful nyinggi ne okon achiel kuom gigo mane omiyo gidwa thicho oko Gaya apise en ni ok osebedo kotimo maber gi MCS e od bura no. Maling'ling' mane wayudo en ni okinyi ma kawuono romo nobedo e kind MCS gi Governor Gladys Wanga kaachiel kod Speaker Julius Gaya kapok ne ogwetao mar temo pie weche. Kata kamano MCS go ne oramo maumo e gi piny nyaka githiche oke apisi. Gino makoro ne omiyo okawo okang' mar gwetao. Gwetao mar Gaya ne olandi ne MCS e od burano gi jalup Speaker Okinyi Sokomo bang' yudo barua mar gwetao mane ondiko ne karan mar od burano. Honorable member, this is the copy of the resignation letter. Honorable members, I'm in receipt of the resignation letter by Hon. Julius Odhiambo Gaya as the Speaker of this County Assembly addressed to the clerk pursuant to the provision of Standing Order number 14A1. Hon. members, the Honorable Member Hon. Julius Odhiambo Gaya appreciates the opportunity you gave him to serve this House as from second, third Speaker having been elected on 21st September 2022. Jalup Speaker od burano bende nolando ni komno koro dong' thuolo bang' gwetao mar Julius Gaya nyaka MCS betim yiero mar Speaker manyien. Honourable members, I therefore notify this House of the resignation pursuant to the provision of Standing Order number 14A3 and declare the office of the Speaker vacant. MCS od burano kinyi makawuono ne oyikore mathiche oke apisi kendo MCS 53 kuom 54 manitie od burano ne osero wach mar thiche oke apisi kata odoko ni paro matwak wach thiche oke apisi ne ok ochopo e nyim od bura bang' kane oriekore ma ogwetao ka jatend kweth mathoth e od burano Richard Ogendo ne okoni mana MC achiel kende ema nodoko korka Julius Gaya. He had only the support of one member in this House. And Mr. Speaker, by deciding to resign, Mr. Speaker, I think that was the best he could do so that maybe this Honorable House could not bring those other issues, Mr. Speaker. Dwe mokalo duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC ne oluongo Gaya mondo chopi apise gi manitie boma ma Kisii mondo mine odhi ochiw ler wi nonro moko maduolo ne time wiye. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.
Koromo gi omedo dhi nyime ka wang'iyo koromo tende kod weche mag pok mag omenda. Counties pod biro dhi nyime gi ywago pek tok romo machielo mar temo kelo thek ewi chenro mar miyo counties pok margi mar omenda gore lwanda. Mana kaka juma mokalo, romo ma kawuono bende nopong' gi ywaruok e kind senators kod jood bura ewi dwaro mar miyo counties bilion 400 e kinde ma sirikal kod od bura to oikore mar golo bilion 380 kende. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, chung' motegno mar jood bura wachore ni en kaluwore gi sigu mantie kindgi kod governors ewi ng'at ma onego tel ni omenda mar kongo apeni e kuondegi mag od bura. Osiep ma wach kind jood bura kod governors odhi nyime kod rocho twak mar yudo thek e chenro mar miyo sirikal mag counties pok margi mar omenda. Our legal team please answer all the questions that e odiochieng' mar ariyo mar bura ma kamano makelo kanyakla komiti mar od bura mochung' ne loso budget kaachiel kod senators, jo od bura oumoye gi piny ni counties ok nyalo yudo bilion 400 magidwaro nikech omenda ma kamano ne odwok piny e budget bang' sirikal wito oko chik mar omenda mar 2025. The national government has already taken 325 billion of that shortfall. And the counties have been asked, since this is a unique year, can you allow we take only 20 billion out of that shortfall? And come next financial year, we'll go back to our normal life. Jo od bura e bwo telo ma jakom komiti mar od bura mochung' ne loso budget Ndindi Nyoro okawo chung' ni miyo counties bilion 400 ataro kod bilion 380 manie paro mar chik mar pogo omenda e kind sirikal mamalo kod sirikal mag counties nyalo keto sirikal e bugo mar chik. Supposing we actually amend or conform with the Senate's request and we pass an amended version from what we passed in the National Assembly, and therefore a figure other than 380 which is in the appropriations bill. I hope you are understanding. What would happen if the National Assembly in the entire of this financial year does not consider any appropriation, any supplementary budget? Chair, when you have an appropriation bill that already gave 380, and you come assuming we agree 395 or even 400, then I'll be guided to guide my chair that in the end you'll be in violation of Article 219. You must, the money that goes to the county must be without deductions. So you cannot, as a committee, make an informed decision to give 395 when from flowing from the appropriation, you already gave 380. Ler makamago olwar e it modinore mag senators mapod oramo ni counties nyaka yud bilion 400 kagiwacho ni sirikal mamalo ema onego kaw ting' kaluwore kod rem mar choko osuru ma okel kod okang' mar wito oko chik mar omenda mar 2025 paro ma ok kwed kod jo od bura. With all these many stories and the cul-de-sacs and it's going to be Karandora, forget about that. The money we are talking about is 15% of shareable revenue out of 100% where the national government has kept 85%. Nothing more, nothing less. Magitimore e kinde ma seneta seyo jo od bura kuom tamore medo counties omenda kaluwore kod ywaruok e kindgi kod governors ewi omenda mar kongo apeni e kuonde chung' od bura margi mong'ere kaka road maintenance and fuel levy. We agree. These are politics. Politicians with political issues. The issue at hand is never now about the numbers. It's about the politics in the National Assembly and the case in court about RMLF. Kweth okinde mag senate kata kamano onyiso komitino ni poni jo od bura kod senata sokochopo e winjruok jaga budget maduong' mar sirikal onego mi counties atamalo 50 mar pok margi mar omenda mar higa mokalo mar chwalo chenro mag dongruok. Ponono ni komitino okochopo e winjruok e bwo jumbe 3 mabiro, paro makamano idhi wito oko kendo chuno counties mondo oyie kawo bilion 380. Piny owacho mag counties pod biro dhi nyime kuom rito kuom thuolo ma ok ong'ere mar yudo pok margi mar omenda kaluwore kod ywaruok e kind governors kod jo od bura ewi omenda mar kongo apeni mong'ere ka road maintenance and fuel levy. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Kowere kod mago nyakora mogen ni pinje mag Afrika geto lombo pinje maoko mondo ket omenda maromo $1 trilion 1.3 mar piny Amerika mondo tigore kedo kod midhiero ma ikelo kod lokruok chal kor lwasi kachop higa 2030.
Mage oyangi romo mokelo kanyakla pinje mopogore opogore mar twak ewi lokruok chal kor lwasi madhi nyime e piny mar Azerbaijan. E kinde romono Kenya kokalo kuom jatend migawo mar alwora Aden Duale kod jatend jotend migepe Musalia Mudavadi dwane pinje machiwo singo mondo ne ni ochopo singo magi e kedo kod lokruok chal kor lwasi. Gikoni karbiro ni pinje ma omeo ne osingo omenda maromo $700 million ne rakruok kod midhiero ma ikelo kod lokruok chal kor lwasi. Nyaka sani singo go pok ochopi. Of avoidable injustice, every natural resource, whether it's oil, gas, wind, sun, gold, silver, copper, all that are natural resources. And countries should not be blamed for having them. Now we are bringing in as Africa a new financing mechanism of 1.3 trillion because the global south and most of Africa, we are the victims and the polluters are here. Tunataka tuone kwa mfano mashirika kama yale ya Benki ya Dunia, World Bank, ama benki kama African Development Bank, ile ambayo ni ya mataifa ya Kiafrika. Tunataka tuone sasa huo usaidizi ukienda pale ili mataifa zetu zianze kupata usaidizi kwa riba ambayo ni ya chini zaidi. Tunataka sasa tutoke kwa hiyo hali ya kuzungumza tu. Tunataka tuone kabisa kwamba hizi pesa ama huu usaidizi sasa umefikaje kwa hizo mataifa kama Kenya na zingine. Na tunataka tuone ni programu gani ambayo imepewa. Ni taifa gani limepewa kiasi gani. Erokamano nyakora Mugi Ramogi TV dakika 24 bang' sa achiel mar odhiambo weche manyien gin mag duol. E kinde ni walidhe mana moko kuom ote machuok kende muoro e odhiambo machalo kod ma. Aneno ka Winnie Mboya ng'isa ni en wach malit ahinya ni chiegni 3 ewi 4 mag weche manyien gin mag thoe kata nek. Mano wach mowach kanyo kod japuonj Winnie Mboya kanitire Kisumu. Opole Taso mano ma wuod nyosingo kanitire Migori wacho ni wuod tsunami oimore. Aneno Ramogi TV kendo atimo mos ne gik matimore e Kenya mag thoe ma coach go. Mano Opole Taso marina coach wuod nyosingo kanitire Migori. Erokamano ahinya. Kasto aneno Ramogi TV kanitire Gemra Mula gimomako dhoga en bwana monego nyawadgi Kisumu. Mano kanyendo ka owacho nani Awuoro kachiel kod tho ma Kiambu nyathi manyako monegi e gwenge ma Kiambu no bende Awuoro. Pole sana ne ago. Mano Francis Obwanda kanitiere game. Makamu wacho ni dadikul ne kobiro marach e Kenya ka jodolo mondo luongre lamo mondo kony oganda. Kasto aneno ka Pat Gweng Jojo Yomba bende koni Awuoro nek makoro timore tinende ni. Shemutho wacho ni greetings Bati. Following news kenda mor nek mathoth moloyo to mine en wach makelo kuyo mathoth. Arita onego otim kendo neni joma timo timbe gi okawnegi ondamo mager mar chik. Acheje nyocha ondik nyinggi gi jopiny. Let them be arrested mondo jore orum. Okay, mogi Kenya tugo kabisa gi weche mag impeachment. Instead tiyo ne jopiny nyaka 2027 to koro sani gin impeachment makoro tich ok nyal tiyo yo makare. Gikinde ni inakaw yweyo ka waduogo to pod wan gi weche mamoko ma en duol. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal.
unapanga kwenda shopping, Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, skari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Kara in wiyo wil nini wuoyo gi ng'awa? Iwuoyo koda. To ng'apara nini wuone manibira oda garage village kapod otin. Ne in kendi, ni kuyo, to kendo ni lich ahinya. Sir, okonegi som diary ng'ato kamano. Bad manners, please, duokna diary na asai. Sir. Intima tich mukeli kai. Iniwek penjo mang'eny ka. Bendi winja? Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuva, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith JB, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Ole Sauce Melodies, Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 13 Novemba, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia Kericho kuelekea Brook, Chepsion, Kedoa, Londiani Junction na kumalizikia Londiani Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Wadhi nyime, limbe mar kambi mar Safaricom koriwo gi Royal Media Services e gwenge mopogore opogore pacho ka gidhialo higni 24 nyaka ne Safaricom chak chiwo chenro mage ochopo odiechieng' margi mar ariyo. Safaricom kawuono ne ochopo e kaunti ma Kericho kama ne gidhiale jo Kenya gi mich mopogore opogore kokalo e chenro motisi ni Safaricom Sambaza Furaha. Fredrick Omondi Nyoler. Safaricom Sambaza Furaha. Safar mar kambi mar Safaricom kawuono ne ochopo e kaunti ma Kericho kama ne gilime bombe ma Kapkatet kod Kabianga kaito gikone goyo tache boma ma Kericho. Kuonde mane gichung'e ne gidhiale johera gi mwandu ma opogore opogore kaka simbe kod mich mag Christmas. Nimejishindia kuku na shopping. Nimeshukuru Safaricom kwa shopping ya mapema ya Christmas. Safar no bende ne gitiyogo mar neni chenro gi mag mbui ochopo e gwenge duto mapachoka. Smartphone unaweza download hiyo application inaitwa Mtandao, utaangalia signal strength, unaweza kulaunch complaint hapo kama uko na shida ya network, utaweza kupata jibu, alafu pia tunashughulikia mambo ya network ikwe bora zaidi. Kopogore gi dhi nyime gi yaw duknigi, Safaricom bende ochiwo chenro mamoko machalo kaka chiwo thieth ma onge chudo ne jopiny. On Saturday we also have a medical camp at Kapcheluch Primary School which is in Kabianga ward. So we welcome our customers within Kericho to come for free medical checkups and treatment courtesy of Safaricom. Odiechieng' makiny, safar ma Safaricom e gwenge ma hoho mar okak dhi chakore e boma ma Kericho kochomo Brook, Chepseon, Kedoa, Londiani Junction nyaka boma ma Londiani. We have the youth setup that is for S-Hook that will be happening in Nakuru, giving them some practical life skills and also just training them to be entrepreneurs and also just give them skills that they can use to just enable themselves economically, yes. Fredrick Omondi,
Ramogi TV. Koda njoji mag tuke ne jogo mania sekta mar tuke kaunti Mombasa ne obago ng'anyo mamuol kagisayo tend kaunti kuom rem tieko gedo mar paw tuke ma Mombasa Stadium ma gedo ne okwamo e thuolo mohew higni 10. Gikoni en wich kuot ni tim mar Bandari mawuok Mombasa osebedo kadhi manyo kata kwayo pap e kaunti ma Kwale ni mar Mombasa mangima onge pap ma inyalo tugie lig maduong' ma pachoka. Joja oko nigi ler mathoth. Ma en paw tuke mar Mombasa Stadium mane ochak ger higni 11 mosekalo, gedo mokwamo nyaka chieng' kawuononi. Pawni mosemonyo omenda maromo shillings milion 600 sani chal mana gunda kaluwore gi chenro mar gedo mane ochung' bang' jago mane omiyo rak tomo ng'wech kaluwore gi rem mar chudo. Stadium yote ilikuwa cost 1.8 billion. Tunavozungumza 600 million, tulimsikia former governor akisema 600 million ilitumika, ambayo imefanya 35%. Kinachonitia uchungu mimi ndani ya Mombasa County kwamba governor alituambia utawala ulioisha tuuache, huu uwanja utaendelea kujengwa. Lakini mpaka leo governor maswala haya anayakimbia. Sasa sisi tunashindwa, governor huyu wa Mombasa pia yeye amekula hii pesa ama hii pesa imeenda wapi? Jogo manie sekta mar tuke koni tend county sano jwango pauno kaluro margi eni kidek chiu lopno ne joket mwandu mag ji giwegi mar gere ute manengogi oyweyo. Kwa mfano kiwanja cha Kongowea wamefanya renovation ya 30 million. Changamu wamewekeza 30 million. Na Likoni 30 million. Sasa kwa nini sifada wasiwekeze na hapa? Kwa sababu ili vijana wale migokaa na waburuze unga ndani ya Mombasa. Harambee Stars inaenda kucheza nchi kama Malawi. Harambee Stars timu yetu ingekuwa imecheza katika stadium kama hii ya Mombasa. Kwale Stadium tumeona imemaliziwa juzi walipokuwa wanataka kufanya Mashujaa Day. When will this stadium itamalizika lini? Ukiangalia Kenya nzima inatushangaa sisi watu vijana wa Mombasa, hususan Kisauni, Likoni na Majengo. Sisi huu uwanja ndio kwa tumeutegemea kwa kuenua vipaji vyetu. Sasa hizi vijana wetu wanapotea kwa miadarati, mogoka unakuja kwa wingi. Motelo ne mano, kamati mar od bura mar Senate mochung'ne rango kaka omenda jopiny tiyo ne otimo limbe e pauno kendo dwaro ni otieke mapiyo kaka nyalore. Ma kata kamano ne ok otimore. Place like Mombasa is known for its sportsmanship. It's known for its love for sports. It's known for the talent that it has produced. But you're not going to nurture talent without having the facilities and the infrastructure where that talent can be exercised and where that talent can be refined. The three options that we are going to consider. Option 1 is if national government is going to assist us. Option 2 is doing this in a very, very phased approach. It is going to be slow, but ultimately we will have to finish it. And option 3 will have to be through a public-private partnership initiative where someone invests their money and we will have to figure out a way on sharing revenue from returns of the property. En wach masani osim kamati yang gino makuruchiro jogo manie sekta mar tuke Mombasa. Tunaona wanasiasa hawa ambao tuko nao sisi na Mombasa County wanaanzisha mchezo ya mpira vumbi, viwanja ambavyo havieleweki, kwamba ati leo tunaona Mama Haki Cup, tunaona Profesa Namani Cup, tunaona Shipeta Cup. For what? Wabunge wetu sijui ni kazi gani wameenda kufanya kule. Wameenda wameshabikia Gachagua must go. Gachagua shatoka. Hili ni lenu lishughulikieni. Hakuna mambo mengine, ni accountability and transparency. Pesa zimetengwa, kazi ifanyike. Jogo manie sekta mar tuke e county ni Mombasa koni gimodong maginyalote mosani en mana bago ng'anyo mar sundo piny owacho to chutho ten county ma Mombasa mondo mi otie gedo mar pauni magikoni gedo mare osekwamo e thuolo moheyo higni 10. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ichwango miyo jo Mombasa nyakora Ramogi wacho kizungu winjo mana ni for what. Koro kisiwinjo ni for what ng'e ni kanyo koricho po Mombasa.
Giki neno Carolex Wasonga manu wuoda wendo wachoni entiere gwenge mag Kagan, Gongo, gin gi Vioje, par wuon Chaka. Ero kamana nya Charles Wagude kowuok Kagan mido wachona wuoro kako nego wadwa onego Omera Austin Marach Kisumo Yesu Erwoth. Ekoromogi tielo mokwongo mar duol chopo gi kanyo. Ka waduogo to twak. Mheshimiwa Robert Alayo sedonjo ka kendo wabrogo kode mbaka siasa matimore Nairobi gi chenro mamoko mabiro. Gigi nene eloko mar osebedo Wilson Ochuka, nyinge George Bati. Waromo e twak mar duol dakika machuok mabiro.